Olo mari kendo mariuri kodwa e Ramogi TV kuma bende walosoni kata waikoni weche manyien mawuok e gwenge mopogore opogore pacho kendi en odiechieng'no ero okinyi mabende ochiew kod lit mano kaluwore koda masira makoch mar apaya mabende jo Migori kata boma ma Migori ochiew godo okinyi makawuono masirano mabende nyaka sani oweyo ji 8 kowito ngimagi gi mamoko mabende oyudo hinyruok ka mwandu bende mano moting'o geche kanyakla kod apiko bendo kethore e bomano mano bende medo menyo chal mar bomano ma Migori ahinya apaya no maduong' mabende kalo e chuny bomano kanyakla kod ikruok e weche mag masira mabende timore e apeni mago mapacho ka gino mabende okwa jogoeko duto te mabende tiyo kod apeni mago joriembo kanyakla kod jowuoth duto obed akicha gibed ka gitiyo kod apaya e yono ero makare mar temo geng'o mago masira mabende timore koni kod kocha kanyakla bende wang'iyo weche mopogore opogore mamako weche mag dongruok mapacho ka kanyakla kod nyasi mar Pasaka kaka timore e odiechieng'ni mano mangeso makawuono kuma bende en giko dira mano mochwere mabende chakore odiechieng' manyoro dhi nyime nyaka wang' wuok tich ka bende idhialo nyasi no mar Pasaka jo Kenya dhiale e yore mopogore opogore mago duto bende wabobedo ka wang'iyo inyalo luwowa kanyo kokalo Facebook page maro kanyaka kod YouTube mano Ramogi TV ka ote magi bende ichwalonwa kokalo e ote wa machuoka ma en 23600 weche mabende wamiyo peko dhiambo makawuono gin magi. Gario malo posta malo kucho keri bridge kucho pe bridge ostuaji wane bridge kanyo maji ariyo odonji pi eka bange ko malo kono to bira kucho pe stage chako yueji stage ji 8 owito ngimagi tok locho chele kilo masira e boma ma Migori. Midhiero mari pi omiyo kata nyasi mar Pasaka wani okwanyal timo nyasi ni wongo gimoro. Oula mapeko daranyuola ma Heupra Beach e alwora ma West Timbo e county ma Siaya. Kama kuna chakula tunapika tunakula pamoja kwa kushare tu na kuwaonyesha kwamba government iko karibu na wao. Jalup Ruoth ba Uhui mantire e Ugunja ochiwore mar konyo jomochan ka bende oluoko ne jogo mahigi oniang'. Machiegni nyinga jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Tend obila mapachoka osingoni giketo arita makare ne mwandu kod ngima jo Kenya e seche manyasi ma Pasaka dhi nyime. Jalupo gai mar obila e yor kojolo Komesha Abdalla nolero ne gimedo kwan obila machiwo arita ka thoth oganda ntiere wuodhe mag Pasaka. Komesha bende oyangoni arita kwe oridi e tie nam chumbi mar neno ni jowuoth kod jolimbe oyudo arita makare. As far as security is concerned in other places, we have beefed out security in estates where we know that some of the occupants may have traveled to their rural areas to enjoy the festive season, and therefore the houses are vacant. So one of the mandates of the Kenya Police Service is to protect life and property. We have also increased the number of police along the beaches at the coast. Chiegni familia maromo 40 manopango udi e orofa moro e gweng' Mathindigwa mano Kiambu County koro nochuno mondo odar mapiyo piyo bang' ranyisi mar odno lwar chako neno. Jatend county ma Kiambu mabende onono odno mar orofa 4 nowacho ni ok owinjore dhano odagie iye kendo inyal mana lose mondi ka okamano to imuke mondo ogere manyien. Edwin Okoth miyo ler mathoth. Ot mar orofa 4 maong'ere kaka Jenid Apartments osechung' tir gwenge Mathindigwa, kaunti ma Kiambu kuom higni 10 mosekalo. Kata kamano, bang' koth mosechwe matek kuom jumbe 2, odno koro leng'ore. Jodak makanyo fundo mapiyo piyo. En sa mar dar mar reso ngima kod mwandugi. Sirni ma omako odno chal makoro ling'ore lo, kendo koro ot barore. Hizi nyumba kukiraki zimekiraki sana. Kupayani zimepasuka kabisa. Na hata juzi tukikuja ilikuwa inajaribu kama ina sink. Sasa tukauliza madam wakasema mchanga inapita chini.
Hata ukienda pale kwa nyumba yenyewe ndani imegraki kukiraki. Jotend kaunti ma Kiambu mane nono odno ka otelnegi kod jatend migawo maluko Dudi Salome Mudhoni ne wacho ni jodak duto nyaka wuogi kapod itimo nonro matut e chal mar odno. For the safety of the tenants, we've reached a decision in conjunction with the developer and the other security teams that are here that all the tenants should vacate the houses today to prevent any incidences, while our engineers who are on the ground are investigating to find out why the building is sinking, and we should be able to get a report of what is causing this problem in the next day or so. Mudhoni wacho ni orofa 4 go nyaka non mos kaachiel kod ute man machiegni kodgi kapok oyang ne nyalo losgi kosimukogi mondo ger manyien. Eventually we will also move to structures like this that have been in existence for some time, because our intention is to ensure that all developments and all the buildings in the county are actually safe for the occupants and for the people that live in those houses. Nonro mane otimiga mokalo kod duol matayo gedo mag udi mapacho ka NCA yango ni ute 10,791 kuom ute 14,895 mane onon ni kod ng'ikruok mopogore opogore kendo nego losgi mapiyo mondo geng' lal mag mwandu kata ngima manyalo neno. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ji 8 wito ngimagi e masira makoch mar apaya motimore e boma ma Migori okinyi ma kawuono. Wachore ni breg lori mar ochele nochot, gino manomiyo derep lorino otuomo ji, geche kod apiko mantiere geng' apaya. Komachielo jomoko 14 notonye masira manotimore e yo ma Mamboleo e kaunti ma Kisumu. Tendo bila mapacho ka okwayo jopiny ahinya to joriembo mondo beda kicha e kinde magitiyo kod apaya. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Ngeso sa achiel okinyi. Tipo mar wang' dede mar CCTV nyiso lori marachar manie ng'wech matek ka otuomo nyamburko mamoko, ji kod apiko. Jopiny obo ka gineno masira katimore lela kendo juolo wich. Gikone ji 8 nowito ngimagi e masira makochno kendo ji 7 mamoko noyudo hinyruok marach. Komanda mar obila e kaunti ma Migori olero ni brek mar locho chele nochot momiyo dereva ne obayo ma okelo masira. Kuna lori ilikuwa inatoka side za Kakrao ikielekea Hispania. So imekuja ikiwa katika break, anajaribu kuhoot akiwa amehakisha mataa, na watu hapo bridge tunaelezwa kwamba iligonga mama moja na kijana moja, ndiye kapita ikiwe na hoot, na kufika hapo mbele ya stage ya Guardian ama hapo Easy Coach ndio iliweza kugonga trailer ambayo ilikuwa na mchanga na hiyo ikaanguka. This is a lori ambayo ni tipa ilikuwa imebeba mchele. Joneno wacho ni derep nyamburko nochako goyo horn gi Kakrao kilomita 3 kapok ichopo Migori kaka yor lando ng'ikruok mar brek mare. Kata kamano nodonjo gi ng'we ahirititi e boma ma Migori kotuomo jowuoth mane nitie e genga paya. Gari yo malo posta malo kucho keri bridge. Kochope bridge ostuaji wane bridge kanyo. Maji 2 odonji pi. Eka bang'e koa malo kono to bira kochope stage chako yueji stage otuomo lori mano yudo ka ochung' e bath barabara kaeto kwang'e to doge kocha eko chako nego ji, nego dhano modhuro. Ajali mawuoro sana ka gari no lose control ka gi malo cham kombe kobiro, jok motuome koriyo ka moko tuomo gi draja, moko donjo i pi, moko tuomo gi kamiyo moro noweyo nyathi ka dhi e booking office mondo mi odhi ng'ad gari koduogo nyathino dhi. Jo pikipiki ni motuomo ka modhi.
Jodak oseyo piny owacho ma kaunti ma Migori kuom yulo e gundho stende yiengo nyamburko e bomano kaachiel gi diny mar apaya e bomano ma Migori. Oro nagombo ni mondo sirikal otemane matek mondo e chuny town kar kaendi mtokni kata pikni mabedo mang'eny ahinya obede ng'at moro manyalo control gi mondo samoro amora ma gima chal kama nyalo timore to okiny ji mang'eny ka ji mang'eny olalo ngimagi kawuono. Gimanyie nafas moro maginyalo gologie mondo ketgi site mondo mi barabara tim ang'owa barabara dong'nwa malach nikech barabara tin. Jopiny moko nomonjo lorino kendo yako gunde mag ochele. Apisas magarita nobedo kod tich matek mar gayo jokiaka kane gitemo golo jopiny e kar masirano. E kindeno, ji 14 bende noyudo hinyruok e masira mane otimore e Akekio ma Mamboleo e kaunti ma Kisumu. Nyamburko mating'o jowuoth nobayo yo ma okelo masirano. Gari wa malo from Kakamega to lose control to gore piny. Koro wakwayo sirikal ni gikonywa yor ajali matimore Mamboleo Junction. Piny maruo kinyi godhiambo. Warito jogewa to mane yo makani. Yo ni rach. Nyoche konego japiko poko iki. Gitiek flyover ni mondo gikonywa. Wakwayo sirikal wasayou. Tendo bila ogolo ote makuyo ne jo Migori kagisingo rido arita e wang'apaya. It pains us as police when we witness such accidents because one of our mandates is to ensure there is safety on our roads. However, I want to take this opportunity to reiterate what the Inspector General said in a way of a press release on Thursday, that all road users must take care when on the road. Drivers must maintain the permitted speed on our roads, and they should slow down when approaching major towns. Bende jiwo jopiny mondo beda kicha kagine safara inya e kinde mag Pasaka ma wuodhe medore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Wamedo timo mos ne jogo duto mabende owito johera magi kod chang mapiyo ne jomoyudo hinyruok. Moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza mawuok e gwenge mag Masawa owuok oko kendo kwedo motegno chenro moramora mar tayo twak e kindgi kod riwruok mar Azimio oko mar od bura kagilose kar chung od bura ma Juja e kaunti ma Kiambu e kinde nyasi mar duoko erokamano. Jood bura go odhi nyime kod nyiso luoro margi e wi paro mar Azimio mar timo twak oko mar od bura makwet gi mano mabende ota kod mosenindo Dr. Kofi Annan e higa mag 2008. Kaluwore kodgi magi gino kenge mag Azimio madonjo e piny owacho gino magi wacho ni ok bi nyalore. Jotelo go bendo chayo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom weche manowacho e kinde machiegni jatend ped en ogaye mar Azimio Raila Odinga. Lazima turudi katika niongeze niseme kwamba tuna rafiki wa karibu sana na kanisa na sasa saa hii tulimwambia kuja bunge, sasa anasema hapana. Anataka kuleta Kofi Annan system. Nyinyi mnataka Kofi Annan system ama mnataka bunge? Inua kama unataka bunge. Si ndio? Ana imani kwa sababu anajua pale mbunge kufuata sheria hata shida. You give the sword to the incoming president, you go out, you tell us at your person, yule ulikuwa mko pamoja ndiye rais wako. A person of his stature, he's the one confusing this country, if you ask me. Because if you give a sword to the president, incoming president, then that is the president of the country. Mimi sababu nimeunga rais mkono kuanza hiyo mambo ya kukubali bunge iongee ni kwa sababu mimi na rais mambo ya ligiji, mambo ya usalama na mambo ya nini, mambo ya ukame, mambo ya ile iko hapa, ligiji ametusaidia. Unaonanga mimi nikiruka nje, Ruto anarudi Kenya. Ruto akienda
akirudi Kenya, mimi naenda nje kutafuta mali ya kuendeleza hii Kenya. E wach masira machielo eni familia maromo 40 koda uchiele gweng magota gulu mayudore kaunti ma Siaya ochako Pasaka gi midhiero banka oula monjo kendo daro gi emiechegi. Koth mosebedo ka chwe mang'eny omiyo nam lolo opong kendo pige muomo nyaka gwenge moko. Edwin Okoth lero midhiero ma koth okelo ne jodak Maimbo. Koth ma osebet ka goyo gwenge mane wi gode koro osepong'a oche madonje nam lolwe. Nam mabende koro pong kendo duoko pie gwenge kaka Gotagulu. Jodak mawuok e gwenge go ne ochuno mondo many kuonde buore miech wedegi kod jirende bang' oula daro gi chakre tich abich jumani. Giwacho ni giselalo mwandu kendo kech nyalo biro medo negi midhiero bang' pi ketho cham mane gisepidho. Chiembwa duto mane wapidho osedhi kod pi. Jok modak along the tarmac chiembgi mancha gigeno osedhi. Kodhi mane sirikal omiyowa maber bendo osedhi. Koro nyiso ni onge yuto moro moyudo maber kuom sirikal nikech pesa mane ginyiewo godo kodhigo ok watiyogo e yo makare mana nikech pi. Kata mor mar Pasaka olal negi ka gweng' koro lokore kar oula ma kata donje miero ok yot. Omiyo kata nyasi mar Pasaka wan ok wanyal timo nyasi ne waonge gi mor, wan gi kuyo nikech waparo ni mana ni to tuo gi malaria nyithiwa thiedhi nade. Ai jomodak e bath ndara kia dhogoye kidhi Gotagulu gito gima hinyo to hinyo nyaka mier ma ulowa en dhogoye opong. Kata ka mugao mamalo pok odonje ta wakwayo ofis governor marwa jo county government obi to ginyalo keto kalbat mondo pi oringi kalori na mwalo to pi ok bi pongo kendo mieche mane e bath ndara makia dhogoye kidhi Osieko. Okang' mar buore mier wedegi bendo koro ken giko mar midhiero nikech suna kod rao ok migi kwe ka koro gikwayo mondo piny owacho mondo kaw okang' mapiyo mar resogi. Wakwayo nyaka KWS mondo chopi ground ka mondo ne gima timore. Wang'iyo maber ni hippopotamus kata rawe gi gin gik makelonwa tourist, but ka koro donji dala ma ng'ato dwa mana noninde gi dhiang' ot to koro ok ober. Wach mar suna bende ka wanyalo yudo nedego mondo oketni nyithindogi. Rao wuok oko to rawe ni le marach kendo ni le ma en ong'adi thitho mana sano samoro dala chielo nyalo kata ng'ado di adek dichiel to e Gotagulu wang'e ni midhiero nitie to gweng' monjao kabisa en Ulowa. Rawe duto ka sani dwa neno to bi mana Ulowa. To side machielo rawe go hinyowa kata watali dwa none rao to wan kaka jodak ma Ulowa wan to wan gi midhiero to gi tuoche masuna kelo. Kelie uru ndege mondo spray samba mondo suna odhiyo. Suna kayo wakati odiechieng' gotieno tek pogo ka in Majimbo ka. Giwacho ni ma en midhiero ma kinde ka kinde ma piny owacho koro nego manj yo machielo ma itiekego ka opogore kod mich mag chiemo kende. Uranguru mabati mondo mi kila household odhi orang kama onyalo betie to mondo nyingi owuogi gino ok ni every season ka season moro biro mar flood to nying ng'ano nitie. Season mar flood to nying ng'ano nitie. Ang'o momiyo nopong' mana kanyo pile pile to konyruok biro ga kanyo. Mano timore nikech ikelo mana chiemo. Mchele ok nyal geng'o koth, bende ok nyal tede wi pi. Omiyo an akwayo ni chiemo to nyaka wachiem nikech koro kata gima timore sani onge. Gavana ma Siaya James Orengo mano timo limbe gwengego mar mondo ochung jodak kod mich mar sikuku mar Pasaka ne osingo ni daraja magoye ibiro los mapiyo kaka yo mar reso jo Gotagulu ma ka pi ogeng'onegi to onge kaka giwuogi mondo gires ngima. Na wananchi wamelia ya kwamba hii daraja ya Goye ikitengezwa vizuri hii shida itakwisha. Kweli ama si kweli? Suluhu si kutafuta mali ama sehemu zingine. Suluhu wanasema ni kwamba serikali kuu lazima itengeze hii daraja. Na kwa muda kama haiwezekani tutafute makalvat maji ipite. Sasa tunataka hiyo suluhu mara moja na tunasema tutajaribu. Koth mar chak higani pod igeno ni dhi medo chwe nyaka dwe mar abich kamano koro keto jodak mag gwenge kaka Gotagulu kod ting' mar manyo kuonde dak mamoko. Edwin Okoth, Ramogi TV.
Wachaka mulane weche mag siasa matin kuma moko kuom jood bura koro dwaro ni mondo nonro otim e wi chal mar uchumi mathurka kaluwore kod deko e chudo mar osach jotije mag piny owacho. Jood bura ma Saboti Kale Bamisi owacho ni jo Kenya koro nyaka ikre ne ngima matek koseyo tend Kenya Kwanza kuom keto uchumi kamarach e thuolo mar dweche 7 mabende gisebete telo. Tukirudi kwa bunge kuna watu wataenda nyumbani. Kuna watu wataenda nyumbani na wale wa Kenya Kwanza tunawaomba sijui wanaishi nchi gani. Tukisema firimbi huyu aende pia Kenya Kwanza MPs you are elected by the people of Kenya pia mtu support waende. Sawa sawa? Because tukisema huyu waziri amefanya kazi mbaya aende na wewe unasema ati ni mtu wetu unalala njaa. Kama ni mtu wenyu sawa wasaidie. Mtu wenyu ni ule mtu mzuri anawasaidia. Mtu wenyu ambaye hawasaidii si mtu wenyu. Sawa sawa? Huyo mtu wenyu ambaye anawasaidia ndio mtu wenyu. Hata mimi nikikuja hapa sisaidii watu, mtaenda kwa barabara mseme mtu wetu. Ati sijaipeana hata basari, alafu nianze kulialia, mnasema mtu wetu. Mtasema ni mtu wetu lakini hajafanya kazi, si ndio hiyo? Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua okwayo jopiny mondo opidh yiende kalure gi chenro mano mar Jatend Piny mar pidho yiende maromo bilion 15 kachop higa 2032. Gachagua lero ni pidho yiende e sama koth chwe e gwenge mathoth e piny ka biro konyo medo ywayo koth gi bero alwora. En kachiel gi jaode Jadolo Dorcas Rigathi nowuotho kilomita maromo 18 e bungu ma Hombe Kabaru mantiere Mount Kenya Forest. Gachagua nopuoyo jodak makono kuom rito bungego mabendo sebedo ka kelo koth e gwenge makono. Bende omedo ni obiro tiyo gi Jatend Piny e neno ni pith mag yiende otimore. We will restore our climate, we will restore our livelihoods, people will grow more food and will attain food security. I want to urge all the people around this area to continue preserving this forest because this forest is our lifeline. It has seen us through for many years and I have no doubt in my mind that once we continue with this preservation, God being gracious, giving us rain, this forest will continue to be a blessing to the people not just of this region, but the whole country. Gen dakika 22 mabendo sekalo toksa achiel mar otieno. Morin Lady kantiere Kajiado Town iupenjo nita enango mabende timore Kenya kende kinde ma Pasaka mabendo miyo ni koro ajali ng'eny kendo ji wito ngimagi. Wacho ni timo mos ne jogo duto te mowito ngima margi. Ameri Nyar Opapo ikwayo hai maber mar Pasaka mano iwacho no dhine jaudi Julius Obonyo kabende iwacho na goyo mos ne jo Migori mano Danshias Mount Wod Kobodo erokamano kuom ote mari Jankton Odolwa odando wodi Imbo Nyamonye. Iwacho ni mor kod Ramogi TV kinene ka intiere gwenge ma Nairobi. Maxwell Kawo Kisumu iwacho ni Ramogi bende mitni mar atari erokamano nyako medo mana kete kedi kikidhi mabor pod waduogo gi mamoko modhuro. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Jumapil tarik 9 tim injili kalo obagonu nyasi maduong' mar yango chi Ruodhwa Yesu Kristo achiel kachiel koa mawego Catholic Church Homa Bay chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Kama bende kachiel gi migawo mar thieth kod PMI USAID wabiro go mbaka ewi kuoyo yath manego suna mong'ere kaka indoor residual spraying IRS campaign mana injili kalo ma kik bai.
pick up key extra offers. Choose from a kibunda of products. Get kibigi discounts. Kwa hivyo, you can beba more of your favorite fresh foods and household products. Naivas saves you money. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Machiegni kendo, ting' marito familia en ga mar janyuol. Ka nyithindo nyalo konyo e achiel kata ariyo moromore kod ikgi. Kata kamano, kar chung' od bura ma Mugirango North, nyithindo moko ariyo orwako ting' marito jowetegi. Gimanyo chiemo kendo gitayo chenro mag udi kendgi bang' ka jonyuolgi ojwang'ogi. En nyathi ma jahigni 14 kende. Kata kamano, en kod ting' maduong' marito nyathigi ma jaklas 5, ka wachore ni min-gi nojwang'ogi tok tho mar wuon-gi. Mamangu akatuhamisha kutoka nyumbani kuja hapa, akakaa mwezi mmoja, wa pili akaenda akatuacha sisi peke yetu. En jaklas 8 e skul primar mar Enkinda, kendo nenore ka ng'at manigi paro mang'eny. Nyalo bedo ni ogo kwan kako winjo somo, omany chiemo ne nyamin-gi e kind dwaro mamoko. Ting' ma nyathi marom kode ok owinjo bedgo. Sisi hatuna hata uniform zimezeeka, zimekuwa matambara, tunalala chini, hatuna chakula hata kidogo. Lwetene nyiso pek mar ngima mokale, kaloro kada tije machune mondo otim mar yudo chiemo kata matin magichamo. Kuja tunafanyia watu vibarua, wanatupea pesa ama chakula, alafu tukipewa assignment kutoka shule hatufanyi, hatuna hata kitu cha kumulikia. Mae e chal mar odgi. Sufriechni kod kendo motuo nyiso ni onge chiemo mosetede odno kuom kinde. Jirende kod jopuonj konyo kama ginyalo to okoromo. Watoto wamekuwa wakiteseka. Tumekuwa majirani tukiwasaidia hapa na pale, sabuni, mafuta. Saa zingine tunawapikia chakula kwa sababu hao watoto wanaokota kuni pale nje, wanapikia chakula. Sometimes we teachers we assist, but not so much because there are so many learners in school who have such problems. Egweng machielo mar Magwagwa, chal makamano omako Sharon Nyaboke majegni 10. En kod ting' marito owadgi majahigni 7. Mama wangu alienda Ijumaa kitambo, tukaenda kumtafuta uko juu. Hakuja huyo usiku, tukalala huko. Asubuhi akatufukuza. Nyanyangu akakuja akatuchukua. Na tena yeye akatufukuza, tukaenda kwa kuna mama anaitwa Rusi. Mae e chiemo maginyalo chamo gisani. Odgi opong' kod pek mar ngima magikale. Giwacho ni pog chiemo koro kuom ndalo 2 mokalo, ka jirende magidhi kwayo kony bende riembogi. Mimi na bradangu tulikula ugali Alhamisi ya mwisho. Tulitunanga ndizi tukaweka kwa nyumba. Wuon-gi iwacho ni noringo olal tok ketho chik. Poko duogo nyaka kawuono. Min-gi bende wachore ni noringo kaluwore koda pek mane oyudo marito nyithindogo. Gisebedo kendgi kuom dweche 2 koro. Mimi napenda niambie mami na dadi warudi pale wako, tukae na wao nyumbani. Ruoth magweng'no Joseph Bokeira osiemo jonyuol ewi jwang'o nyithigi komedo ni omanyo jonyuol nyithindogo. Apisa mar nyithindo e kaunti ma Nyamira Billy Adera oywago kwan mamalo mag nyithindo modak kendgi. We are working with our chiefs and our volunteers at the community level to be able to protect these children wherever they are. The idea that a parent can leave their child and go out there, leaving their child uncared for, is in itself a crime by our law. Nora gi Sharon gin mana moko kuom nyithindo mamako ting' mar jonyuol e udigi, kaluwore kod weche mopogore opogore moting'o jwang' motimnegi kod jonyuol kod wede, tho mar jonyuol e kind mamoko. Ywak margi en mar yudo kony mondo gidag ngima maber, to moloyo gidag kaka nyithindo ka gitimo gik ma nyithindo timo.
Egino mabende duoko chuny en jalup ruoth ma Uhui e kar chung'od bura ma Ugunja ochiwore mar luoko ne jodongo ka bende ochwalo negi chiemb kony. Samuel Maero wacho ni ne odongo e chandruok omiyo ok onyal loko toke ne joma chandore. Oketo tenge odiochieng' achiel e juma mano mar limo jodongo kod jomong'ol. Repolo omiyo sigand Maero mabende chiwo atamalo 30 mar osache ne oganda mochan. Tabitha Wea owe kende kod anyuonde. Kawuono to wendo olime. Jalup ruoth ma Uhui Samuel Maero okologi mondo omos Tabitha. Ene tich obiro luoko ne miyo ma jahigni 76 ma wachore ni nyare ojwango kata obedo ni en kod ng'ol. Inafika wakati huyu mama hana kitu ya kukula mpaka anachukua mchanga anaweka chumvi anakula hiyo mchanga ndiye akunywe maji. Ka otenore kod nyamrerwa Sara Mukoya giluoro gweng' dichiel juma ka gikonyo jok ma ok nyal. Watu wanafikiria maybe kwa wakati mwingi tunafaa kukaa kwa ofisi. Ukikaa kwa ofisi hautajua mtu ambaye anahitaji gani. Lakini wakati natembea around nikiona watu wangu ndo najua mahitaji yao. Ruoth reso joge e gweng'. Wea ne onge kata ot to jasiasa moro nogedone. Kawuono obuonjo nikech jalup ruoth olime kod mich makende. Kama sasa kwa baraza huyu hawezi fika na wengine wale hawezi fika, tunawapelekea mambo ya serikali kule nyumbani. Juma ka juma Samuel Maero timo limbe ne familia 15 mag joma ochan e gweng' ma Uhui Ugunja e kaunti ma Siaya. Kwa wiki ninatenga siku moja, niko na siku moja ya baraza na niko na siku moja ambayo mambo yale ambayo tumepata ya serikali na waletea mashinani hawa. Maero tiyo ka achiel kod nyamrerwa makonye e timo nonro mag jok madwaro kony e gwenge. Na ninashukuru assistant wangu kwa hii nafasi amechukua ya kuhudumia wale hawajiwezi humu ndani, wale wanataabika. Nataka kushukuru sana serikali ya Kenya kwa sababu ya cash transfer, wamesaidia wazee wengine. Achiel kuom jok magisekonyo en Margaret Olaka ma wuoth chando. Mineme omonje kendo thiro tijene mapile. Kawuono orwako jalup ruoth ma ochopo kod resruok. Unaweza enda kutembelea mtu unapata ameliwa na funza na wadudu. Hiyo nachukua dawa na wapakia. Kuna pia wakati mwingine na unaenda mahali unapata kwamba hali ya chakula ndio shida na unachukua chakula pia na wapelekea. Ekinde ma Jokristo hingo nyasi mag Pasaka, Samuel Maero bolore mar luoko tiende jodongo ma mineme chamo. Ni ugonjwa tunajaribu kumtibu, lakini inaenda kama inaenda tena inarudi. Lakini ni kama hata hakuwa analala, lakini saa hii naanza kukanyaga kwa mguu kidogo akitembea. Nampigia asante. Ruoth kulore kendo oluoko ne jodongo lepgi koda piendegi. Na kuwaonyesha upendo kwa kuwafulia, na kama kuna chakula tunapika tunakula pamoja kwa kushare tu, na kuwaonyesha kwamba government iko karibu na wao. Ka otieko tije makamago, okowe jodongo gi dhogi. Omiyo gi chiemb kony ma omanyo koya aguch jodongo e bwo piny owacho mamalo. Obende otuonore atamalo 30 mar osache mar yaro bade ne jogweng' machandore. Unaenda mahali unapata kwamba hali ya chakula ndio shida na unachukua chakula pia na wapelekea. Kwa sababu mimi pia ni mkulima nyumbani, wanalima chakula. Kwa hivyo nachukua tu resources zangu kidogo na chakula ile niko nayo kwa ajili ya kuwasaidia. Maero nodongo e chan, omiyo oyao chunye mar konyo joma ok nyal. Tich ma osetiyo kuom higni 6 kano chako luoro gwenge kata kapok odoko jalup ruoth. Kwa sababu kuna wakati sisi tukiwa wadogo hata kupata chakula ilikuwa shida, na ninajua ule uchungu ambao tulikuwa tunapitia. Jalup ruoth Samuel Maero ochiwore ne tiyo ne jopiny ka oyoro gwenge mar kedo gi midhiero maluoro oganda. Ray Polo, Ramogi TV. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com.
Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Moroma anadwa wacho sani. Adwa nungeni anadwaro nyathina mabani. Otedne wuod ama. Kinyalore. Tapki ok nyal timo gima chal kamae. Aparo ni nitie gimoro ma eno chano. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Unga nyororo, kwa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani, niambie ni gani, unga ni gani, kama Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha. Nyeumok kuona mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Rwakwelo dala nigi kopia. Nyiew mando mabeyo gik mana koa kuom agent mar kopia, kata download app mar kopia, kata limbui mar kopia, kata go simu mondo inyie kopia. Maisha rahisi. Wadonje pau tuke kuma piem mag temruok mar yiero Team Kenya ne tugo mag Afrika mag ng'wech nodonjo odiechienge mar ariyo kawuono mane pau tuke manyayo. Solomon Mutisia noloyo ng'wech mar mita 3000 steeplechase korka chuo kanoluwe gi Emmanuel Wafula. To e ng'wech mag mita 3000 Andrew Kipto emobedo jaloch.